Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Migao mar teko kod modhi oyango ni onge nok mar mauta. Migao mar modhi oyango ni onge mo e kuonde miloge mauta moko e pacho ka. Ok onyiso ni ng'ikruok moro amora nitiere e chenro mar keyo mauta e pacho ka. Giwacho ni mago eko osebedo ka neno ka koro miyo mana kembe matin mag mauta ema sani keyo mauta e thurka. Kokalo e oboke mane ogol kawuono, jatend migao mar teko Opiyo Wandayi oyango ni ng'ikruok ma kamago kata kamano oselosi kendo migao mare sani tiyo machiegni gi kembego mar neno ni mauta ochopo e kor gwenge duto. Oyango ni ka chop giko mar odiechieng' nieri ma kawuono, tesende duto biro bedo ni gi mauta. Wandayi nosingo ne jo Kenya ni mauta ni e pacho ka moromo kendo kik gibed kod kibaji. Jodak magweng' ma Odiria mantiere ka chung'ol bura ma Teso South e kaunti ma Busia okwa mondo bed motang'